Weche mamoko en ni jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro nyoro dhi nyime kod rego tok jatend piny William Ruto kod Kit Kamasia kaluwore gi weche mag hola ma sasa kod tiyo marach gi pesa mag jopiny. Koloso e kinde chiwo basari mag somo ne jopuonjre e kach od bura mare ma Kiharu, Nyoro ma en jakom machon mar komiti mar od bura mane ochung' ne bajet ne oyango ni sirikal osebedo ka tiyo kod omenda mag jotich e Aheri kata NSSF e kongo apeini ma pacho ka e tok chik. Ogolo siem ne osiepne machon William Ruto kuom tiyo gi aheri mag jotije sirikal ma ok okaw pachgi kowacho ni mano en wang' teko. Kaluwore gi Nyoro, migawo mar omenda nyicha ne okawo hola mar bilion 175, hola mane ok opuodhi gi od bura mamalo kaka chik dwaro. Afford to play around with the monies that are contributed by the workers of Kenya. We are forcing NSSF to build roads in Kenya. Sasa tumeona kwa sababu iko upungufu kiasi, tumekopa mingi. Now we are forcing NSSF to do public private partnerships. Pesa ya wafanyikazi wa Kenya itumiwe kujenga barabara, ati watakuwa wanalipisha toll. I request humbly tusiweke maneno ya utumizi wa pesa na mambo haiambatani na chata ya NSSF to force NSSF to do that which is not legal for them to do.